Sani na winjo ka jinsi kata rawere go wacho ni ka gitieko gi piny owacho mamalo kata national government gidhi chomo counties mondo bende giket gi tago maliet. Ere gima county kata sirikand county nyalo some wachni poni kapok jogi ochopo mondo gichak bedo yudgi kama berberie kik yudgi kama rach ahinya ka jogi ochopo counties. Aparo ni nitiere kata mana waneno gaset moko kata okete gazet ni there's a public participation e weche mag budget, mag county. To seche moko kata jopiny ok wuogi mondo gidhi ging'ini ni to wach mabedo discuss wach mar budget ni. Ere kaka wanyalo contribute mondo wa make sure ni gima dhi malo kuchocho kata national government through the county assemblies en gima owinji. Omiyo jopiny bende nyaka participate. They have to pull their weight. Nyaka gibi mondo gi participate any public bill kata information ma ji onego twage, jopiny nyaka participate. We beda kirito ni koro last minute eka koro ichako ng'anyo. Ng'i gazet, winj gimi wache radio, winj gimi wache TV, e wach mag public participation. Mondi in bende kaka japiny, you pull your weight and get participation mari kasa. Mondo kachiko kal, ti wacho ni an bende antiere kati mang'o. Kachi. Nikech adire mantiere kata kipenjo ji 10 mantie mabuti ni public participation is winjo. Onge jo madhi participation ko. Kara jitimo participation kanye. Jitimo participation ka ok gidhi gin kanye. Koro mane momiyo wal nyiso jopiny ni participate. Bede kamili wach magi discuss kata obed finance mar county. Bed kanyo kineno ka mjumbe ni neno ka Makueni. No golo financial bill mare. Dong no bedo rejected gi jo Makueni. Manyiso ni koro ji osechako neno umuhimu mar bete participation. Public participation is a critical thing. It calls for your responsibility as a citizen. Mondi ibedi ni inbende wach ni iwinjo. Alex manyiso ni chalo kagima jo Kenya koro chiewo. Jo Kenya chiewo. Wach mo kwa tieko. Anda kwa mana ni joma dwa dhi ng'anyo kiny. An mane gima dwa wacho. Rais no wacho ni ng'anyo en ratiro mag ji. Kata kamano wamany a structured way mwa voice go issues wa. In fact ng'anyo ni nonego beni ok bedi nikech tich ang'wen wabedo gi Twitter gi Express kachacha. Mondo koro president onyise wach ma ji dwaro winjo. Ji oyaw chunygi, ji owach gima dwa wacho. To kata kamano kaka na wacho cha kete uru gini structured way mondo obed ka petition mondo president obed served. Ok ochuno ni nyaka serve president physically idhi e dhode imiye gino. Gazeti nitiere. Ji kaka no chango pesa matin kaka ne gitimo cha. Gichangi giket gimore gazeti. Gi address the president. Ginyise ni issues modwa ni mondo loki gin kama. Yeah? That way the president will have been served with the information mar ji kaka gidware. Yeah? Ko kamano jibro dhi ng'anyo, jibro inyore kendo, wabro wito ngima to kwa bineno ber moro out of it. Gise winjo, I'm sure ni gise winjo, serikali se winjo gima dhi mbele, to my is the only way mar time. Gikete in a structured manner.